Ni apisas mag obila to kod mago mochung' ne wechego mag somo ochako timo nonro ewi masiche mag mach ariyo ma yande koro notimore e skunde ariyo mayudore e kaunti ma Migori. En lipot ma bende koro miyo kanyo kod jafwambo Zerubabel Odiwuoro. Ewi gino mokelo buok, ute nindo e skund St. Peter's Abwao Secondary e Suna West Sub-County kod Osingo mantie Suna East ne owang' ewi chich ni Owangi. E St. Peter's Abwao jopuonjre chich goni ne owang'o od nindo mantie kod kitendechni 208 mar jofwambo 2 kod jofwambo 3. Apisas mag weche somo kotelne gi director mar somo e Suna West Sub-County George Onyango kod japuonj maduong' Jackton Ogola nochuno mondo oriemb jopuonjrego ma ichich go kapod itimo nonro. Migosi Ogola ne olero ni onge japuonjre mane ohinyore e midhiero makamano kendo ne oyang ni onge achichno mosemaki. E skul mar Osingo jopuonjre 76 ne ochuno mondo nindo oko e koyo bang' utegi mag nindo wang'. Japuonj maduong' ma Osingo John Umani wacho ni gichich ni majno nokel kod ng'ikruok mar stima. Japuonj maduong' ma Osingo John Umani wacho ni gichich ni majno nokel kod ng'ikruok mar stima kar saa 2 mar otieno. Kata kamano nonro pod dhi nyime. Ne Lolwe TV an Zerubabel Odiwuoro.